Jatend migao mar arita maiye Kithure Kindiki kawuono timo limbe e gwenge mopogore kaunti ma Baringo mano mar rango chendo mag arita kwe ahinya kotendo koda chendo mag yawo skunde juma manyien. Chendo mag somo osechochore kuom higa achiel mano miyo skunde e gwenge mag Kaipasamul, Karabal kod Kasiela olor ka koro ong'iyo mondo oyawgi. Limbe Kindiki timore sama ji adek noyudo hinyruok tok monjgi e kaunti ma Turkana mana tok limbe mar Kindiki nyoro. Wawe na multi-agency team wa kutoka kila department within your ministry. Iwe ni NIS wawe wakitoa information, tujue hii bunduki inatoka wapi. Tujue hii ng'ombe inaibiwa nani ndio ananunua. Customer yao ni nani. Your time is up and we will not be able to do this in a public gathering again. Tunataka tusimamishe maneno ya mikutano ya hadhara. Serikali pande moja na wananchi wa Kenya pande moja, magaidi wabaki